important. To wach mar gik moko kaka gima dongere luongo ni laboratories, mwaseng'eyo ni samoro ni secondary school achiel to jomoko bende dwa tiyo kode kaka jo junior, mano to wacha ni mondo tim nang'o, nikech ng'eny ji wacho ni nyithi skul dhungore kamoro achiel, sana sana gwenge ma skunde ni mabor. Reva mokwongo, kana wadhi dwe mar 12 tero report mokwongo, achiel guma ker nowacho kata ne wabunge ni junior primary schools giger klese to kato giger laboratory mondo school ka school obed gi laboratory ma ginyalo ng'iyo jo junior ochak bedo gi laboratory poko pani gero poko timore kaka no bedo to dwarre mondo timre. Mar ariyo sema king'iyo report no nitiere institution moro mane iluongo ni School Equipment Production Unit. Wawacho ni oloke mondo bed mar instructional materials. Tich monego be notimo en ng'iyo ni skunde ka skunde nigi equipment, nigi buge, nigi infrastructure, gilose kata mana mobile laboratory mondo nyathi ka nyathi manie juniors, manie grade mar 6 to dhi junior secondary obede gi laboratory. In addition, sharing of resources biro timore. Ka secondary nitie kodi to nyithindo ginyalo somo kuro. To kumonego wadhiye en mondo school ka school obed gi laboratory mondo nyithindo obed ni wach mar science modwa wacho ni. Kik obed ni timo science misomo e TV. Obed ni en gima itimo gi wang'. Mako nyisi ni ne test tube. Ing'e ni test tube en ang'o. Mondo nyithindo obed ni science ni gichako time e yo mathis. Mondo chiema koro dwa bedo daktari. Bedo daktari kano ng'e gini. Kodo timo sombe Lenana secondary, korotimo sombe Stare Boys, karotimo sombe Agoro Sare Secondary School, Atorero High School. Ang'eyo ripodu ni e yo machuok ka endie namba 20, uwacho ni kelo